Kapodwa ntiere mane boma ma Eldoret ni jopuonjre moko nyorem yudo kuonde nindo e skul sekondar ma Moi Girls Eldoret kaluwore koda kwan jopuonjre mamedo idho. Kaluwore gi japuonj maduong' ma skulno Juliana Kirui, skulno noger chon ahinya kendo nyaka sani onge kilese kata ute nindo mosemedi kata obedo ni kwan jopuonjre to medore higa ka higa. Kirui omedo ni jopuonjre mathoth nigi gombo mar donjo e skulno, kata kamano nyalo onge mar rwako gi te kaluwore gi nok mar ute. Kirui bende omedo ni skund Moi Girls ntiere koda nyalo mar rwako jopuonjre 1,500 e klas 9, kata kamano koro chunogi mondo girwak mana jopuonjre 500 kende manyalo romo e gige somo magin godo sani. We are expecting about 460 students, and our greatest challenge is in the boarding facility because the Form 4s who left were 390. So right now we don't have accommodation for about 60 girls. In fact, we are thinking of maybe carving out part of the dining hall for them to sleep there for the time being. That's our greatest challenge here. The technical subjects did very, very well, but when you go to the facilities, you may not see that those facilities are commensurate to the performance.